machiegni nyakoromo gi chenro mar kagi kacha nyinga Ochieng' Emmanuel bed kod chakruok nyaka giko. Jandiko ma gazet ma People's Daily kaunti ma Bay Habil Onyango sani remo saso kama bang' jomoko monje kendo goye. Koloso kod jofwambo wetene boma ma Bay kinde thieth, Habil wacho ni ochope magawa moro ma Bay kendo kanyo mane omonji kitude kod ndiko report moro e oboke mamieno jatij kaunti moro ma Bay mayudo asoya kendo ndiko jotich e yor apanda ataro machi. Riwruok mar jofwambo e kaunti ma Bay kokalo e tendgi okuongo timno kendo dwaro ni onono wachno motegno gikoni nyaka koro chiwo arita motegno ne jofwambo kendo chiwo luor ne tij fwambo. Moro natimo on Friday mi appointment letter to ikawo masoya koro ng'adni endi nyako ni endi no oma 170,000 koro story no appear on the People Daily gi Western Insight. Koro kana dhi kar kanyo endo kare nyako mane miyo moro achiel matiyo lands neni kar kanyo endo nobedo touch ene mano kao one of the receivers mag bribes. Jogi nokawo nyaka simba magi yawo Facebook account mara magi apologize on my behalf gisoya boot mar Harrier gimiya nyaka njaga mamad. Kendo wakwayo police ni mondo bi omak achije 4 mano organize motimo kendo mohinyo Habil Onyango to bende equipments ge mag tich bende omaye. To dwani mondo wach ni jopiny okwabi luor bende onge gima biro bwogowa mabiro tamo watiyo tijwa kaka onego wati. Kohero nu negwa wate to negwa to wabiro chung e ratiro marwa mar nyiso jopiny gik monego giwinji mondo jopiny obed gi paro mar ng'ado rieko gima nyalo timo manyalo konyogi.